Ndi Ramogi TV. Kwadhi mbele ni moko kuom jotend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance okwayo kwe e kind oganda kendo luwo ni piny Kenya dwaro alam makende kaluwore kod pogruok ma sani neno nikech siasa. Jotelogo oriwore e lamo mar Sapothith e kanisa mar African Independent Pentecostal Church of Africa AIPCA e bade mar Ruiru. E kanisa mar AIPCA bade mar Ruiru e kaunti ma Kiambu, jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelnegi kod jatend NARC Kenya Martha Karua, jatend Wiper Party Kalonzo Musyoka kod ogai mar DAPK Eugene Wamalwa, jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi e kind jodito mamoko. Duto ochopo e alam mar sap othith kendo kwayo jo-Kenya mondo onya kwe kata obedo ni piny Kenya nigi pek e weche mag siasa. Naamini Mungu atatusaidia ili matatizo ambayo tuko nayo wakati huu tuyatatue kwa hii njia ya Wakenya. Kumbukeni wakati ilikuwa Vice President wa Kibaki, nchi ilikuwa imechomeka moto. Ni kweli si kweli? Kumbukeni. Nadhani Wakenya Mungu ametupatia hicho kipawa cha kusahau sana. But let us remember tumetoka wapi na tusiarudie makosa ambayo tunayaelewa. Leo tunasema asanteni, tuombee nchi yetu, tuombee dhayu. Si wakati wa kutoa vitisho. Hatutaki vitisho, tunataka amani kwa taifa letu. Kata odoko ni liet mar siasa ne okikore e kind Jokristo. Ochuno jodolo mondo opor wach kod jodito e agola kendo bed kod winjruok e kit kaka gidhi loso. Karua ne okone jotelo ni twak ema nyalo kelo kwe ne jo-Kenya. Kama iko mzozo na watu wanazozana, amani hupatikana kwa sababu na kusikiza unanisikiza. Kwa hivyo maombi ni muhimu, ndivyo nchi yetu iweze kuendelea. Na hii nchi ni yetu zote. Hakuna mtu ataweza kumwondoa mwenzake kwa hii nchi, sababu ni nyumba yetu. Jotelogo okoni jo-Kenya ni kod ratiro margi manyaka riti kendo piny owacho mar Kenya Kwanza ni kod ting' mar neno ni onge midhiero mapogo oganda. Tuwe na ile utulivu wa kila mtu kusikiza mwenzake, kila mtu kuheshimu mwenzake na kila mtu kuheshimu haki ya mwenzake na haki ya kila mtu. Na tukiwa wa Kenya, sababu sio viongozi peke yake, amani hutoka pia kwa wananchi. Kila mwananchi ampende jirani yake, amtendee yale yeye mwenyewe angependa kutendewa. Kawaida tukienda kwa kanisa tumefunzwa ya kwamba hamna siasa. Sisi hatuchezi siasa kwa kanisa, na ndio utaona ya kwamba mara kwa mara hautajua tuko wapi kila Sunday. Kweth mar Azimio One Kenya Alliance oramo ni ng'anyo mawuok tich biro dhi nyime kaka ne gichano. Johala e boma ma Kisumu